Senator Mahmoud Moses Kajwang' okone jotend duond bura mar ODM mondo yowe golo chung' mopogore opogore motenre gi wach mar ODM tie sirikal mar Onyanda mar broad-based motelne yiero magana 2027. Kajwang' wacho ni en gima ok ni kare ka jatend ODM Oburu Oginga gi jotelo mamoko osebedo ka golo dhok mopogore kaluwore gi chung' mar ODM ma sirikal mar broad-based. Okoni nitie koso luor e tend duond bura mar ODM gino mosemiyo jotende ok losi e dhok achiel kendo dwaro nitie mondo mi jotend ODM obed kod winjruok kendgi ma onge pogruok e paro ma osebed ka ineno. Party leader emo mi thuolo mar chiwo direction kuma party dhiye. Wan jok modong nikech kata an kaka senator and a member of the National Executive Committee of the party, we must take directions and instructions from the party leader. To kawuono to jitedwa wuoyo. Yudo ka deputy party leaders gin ji adek to gin gi messages adek mopogore. Yudo ka chairman bende ni koni, secretary general ni kocha. Mano is indiscipline. Aneno ka ji mang'eny dwa sabotage tij party leader Oburu Oginga, and I must call out that sabotage. Kane wamiyo Raila Amolo Odinga as our party leader 100% support, Oburu Oginga bende nyaka wami 100% support as a party leader. Nikech Oburu ni be ok en ng'at mane wagole bungu. Oburu ni has been part of this struggle. The minute ma in gi a position of influence and responsibility e chama, nyaka koro ipenjri ni to party leader to wache nang'o. Ne watimo mano ka Raila ne ngima. Dagomb ni watim mano sani. Orengo nowacho ni Ruto needs ODM more than ODM needs Ruto. And anayie gi paro no. Nikech gi sani nuneno kaka ta impeachment mar Gachagua. Debed ni ODM no ko participate impeachment no do collapse. Kawuono ka gimoro dhi otimore ni wachwanyore ni ng'ato koro kelo impeachment motion e parliament, it would be very easy for William Ruto to be impeached if it was not for ODM. Koro nikech wan chama motegno ma ji mang'eny ohero, ana gombo ni mondo ajiw jotelo wetena. Wawe mbesore, wawe wuotho ka gima wayomyom, wawe wacho ni ka koro Raila onge to wan waonge teko. Raila nokowewa marach. Obila kar dak ma Buruburu timo nonro ewi nek manotimore Uhuru Estate kama jal moro ma jahigni 41